Ramogi TV, Nairobi. Waweregi motende kod weche mag mbolea mabandia wadonje weche mag lakteche kod thieth. Lakteche mapacho ka oseyo piny owacho mamalo kod mago mag counties kuom rem timo kod giromo mar twak kendo kel winjruok ewi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka. Kaka Lydia Okeyo leronwa, riwruoge mamoko moting'o mago mochung'ne jotije mag piny owacho, riwruoge mag mbalariany kod riwruok jokony lakteche kuko bende noriwore ng'anyono ka gidwaro mondo ketie tim winjruok makanyakla madongere dendo ni CBA. En ng'anyo manodonjo odiochienge mar 48 kawuono. Ng'anyono nochakore kar thieth maduong' mar Kenyatta National Hospital. Eka bang'e ne gichako wuoth nyaka apis maduong' mar migao mar thieth. Lakteche goramo ni piny owacho nyaka ketie tim winjruok mar CBA mageto medo gi omenda kendo keto lwasi makare mar tich eka gibiro dokie tich. Wan okobiol wabubedo oko nyaka chieng' sirkal yie mondo gitim gik madwaro. Pesa mane giduoko piny mar interns nyaka chuli kaka nowinjore CBA. Riwruok jokony lakteche kata clinical officers mang'anyo mar kawuono donjo odiochieng' mar 30 bende nodonjo ng'anyo makamano. Achiel kachiel ne giwuotho nyaka apise mag duol marango sach jotije piny owacho SRC. Giseyo tend counties kuom rem yie twak kodgi mar kelo winjruok makare. We have a government that does not care about its people, and especially the county governments. Because we have gone to the Ministry of Labor, they have refused to come for conciliation. You are supposed to be having a conciliation that was ordered by court today. There is no county that appeared. Ng'anyono nonywando nyaka riwruoge mamoko kama oting'o riwruog jotije ma pachoka manonyisa achiel margi gi lakteche ma osebedo ka ng'anyo ka giwacho ni kata mana gino gin kama ber ahinya te kinde ma winjruok mar CBA pok oketie tim. We will not relent as they push. We are behind them. And all public servants have joined the strike as from today. The whole of public sector unions, they know that if they bastardize the KMPDU CBA, then there's no any CBA which is safe. Jotende riwruoge mag mbalariany bende ne ok odong' chien ka gidwaro mondo mi omenda mag ngire machiwo tiegruok e mbalariany omedi, omenda makoro giwacho ni osedong' kaka ne en nyaka ne chak chul gi osara e pacho ka. Let all workers put their salaries aside. We start new distribution, and you start with a professor. Yeye ndiye achukue ya juu kwanza, na kazi wanafanya, kasi kuje chini, politicians kuje chini. And I'm telling my colleagues, sisi sote tuingia siasa. Giseyo piny owacho kuom chuoga pise jolup jatend migepe kata CAS. Jogo magiwacho ni ne jopiny okwedo kendo noremie yiero. To kata kamano sirikal oramo ni nyaka losnegi apise kendo chulgi omenda maromo Sh700,000 ka jotije mamoko to nang'o lewgi. Majority of CAS members tried election, people rejected them, and now they are being rewarded with 760,000. Lakteche go singo ni ng'anyo makama ibiro bagi pacho ka tich ariyo kod tich ang'wen juma ka juma ka giseyo piny owacho kuom keto nyawo e winjo ywakgi ahinya te kindegi makoro koth mapek medo chwe pacho kae. Koth masani oketo ngima oganda jo Kenya kamarach ka jogo moyudo hinyruok owinjo bedni yudo thieth e yo mayot. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal ma Siaya ochako chenro mar kwano jotije mag lwedo ma ong'ere